Chunya odendo ruodh kwe, ruodh ng'wono, kendo ruodh hera. Nyasaye ma jadiera. Adwani walem kodi, then abiro dhi e muma. Wago erokamano ruodhwa, Nyasaye mang'won gi lala, Nyasach nyiseche, Nyasach gik moko duto te. Nyasach piny ngima mowuoyo gi Jeremia mokoni en Nyasach ji duto, kendo ok en Nyasach kamoro achiel kende. Aketo studio mar lolo lweti, aketo jotende, Sam ni e lweti ruoth, Nick ni e lweti, ok daka kwan gi te, ji duto matiyo ka ni e lweti ruoth. Rit studio ni nyaka compound ni te, mashinde duto te, joyalo te, pastors te, ji duto mayalo wach Nyasaye ka. Umnagi, pandnagi, itimnwa ng'wono ruoth. Kendo kokalo kum studio ni, war ji e piny ngima, timo hono ni gi ranyisi. Era an ka jatichni, abiro mondo ati tichni. An giri mar tich. Wuonwa koro iti, teko nigi nyalo ni mondo lochi, e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Wasomo kod muma mawinjo ka chunya opong' mondo awachi. Esta 3 matindo 7. Ji wacho ga ni samoro wacho ga muma mos. Esta 3 matindo 7 wacho kama. Yelo mari no bielo. Wasom kodi. Obed lok machon, obed lok manyien, obed kizungu, obed Kiswahili, obed mane. Adwani wasom kodi. 3 Esta matindo 7 wacho niya. Kuom mano, e dwe mokwongo miluongo ni Nisan, e higa mar 12 mar loch ruoth Ahasuerus, ne gigoyo ombulu miluongo ni pur e nyim Haman, mondo giyier odiechieng kod dwe mowinjore negie jo-Yahudi. Mi ombulu noyiero dwe 13 dwe mar 12 miluongo ni Adar. Eka Haman nowacho ni ruoth Ahasuerus niya, nitiere oganda moro moke e kind ogendini manie pinje duto ma e bwo loch ni, ma chikegi opogore gi chike ogendini mamoko duto, to bende ok gidew kata mana chik ruoth. Omiyo ok owinjore iwegi aweya kamano. Kiyie to gol chik mondo otiek oganda no chuth. An abiro chulo fedha moromo kilo 400 mondo jokeno magi oket kar keno gi. Kuom mano, ruoth nogolo tere e lwete momiyo Haman wuode Hamedatha, ja-Agag, ma jasik jo-Yahudi, kowachne niya, beda gi pesani, kendo ji bende ni e lweti, timnigi mana kaka ihero. Apako Nyasaye maratego. Andika wacho ni nitie jal miluongo ni Haman, mane jasik jo-Yahudi. Haman ni onyalo bedo tuo matuoyi. Haman ni onyalo bedo joma mailo. Haman nyalo bedo lor. Haman nyalo bedo sigete. Haman nyalo bedo wich bar kata pressure. Haman nyalo bedo kor mathung'. Haman nyalo bedo jajuok ma iri. Haman nyalo bedo jochiendi mechieni. Yani Haman en gik maricho, ok okel gik mabeyo ga. Haman kelo ga mana gik maricho pile. Andika wacho ni Haman ni e dwe mokwongo miluongo ni Nisan, e higa mar 12 mar loch ruoth Ahasuerus, ne gigo ombulu ka Haman ogolo oda mondo go ombulu mondo tiek jo-Israel te. Adwani ng'e gima miyo dala uji otho morumo, min kidong kiluor, nikech chunje mag Haman nodonjo mondo tiek jodala nikech nogone gi ombulu. Gima miyo kinyal dak mos gi jaodi tiende ni chigi kata chuori. Haman chuny marach mako ero gik matimore mabeyo. Gima miyo ino kinyal nyuol Haman otweyo iyi, dagi ne ok nyuol. Haman en kido mochung' ne jachien. Haman en kido mochung' ne jasigu. Haman jasik gik mabeyo. Muma wachne gigo ombulu.
ombulu mane manyogo kuomi in. Samoro nyochi tiyo maber ticho kigafla maonge sababu. Mana man jasik gik mabeyo, ok dwar gik mabeyo. Ogo ombulu. Ombulu lwar ni in okinyal dak gi chiegi gi chuori. Haman odagi. Ogo ombulu mokoni nyaka nyithindi manyobeyo rondore te. Haman odagi. Haman en jasik gik mabeyo. En ok odwar gik madhi mabeyo. Haman odagi. En oyiego ombulu mondo tieki. Oyiedhi ni ajuoga. Haman nyalo nindo ni nyaka yien ka in emotegi. Haman nyalo kelo ni jin mapidhi ni dala kikia. Nikech Haman jasik jo Nyasaye. En jasik gik mabeyo. Haman go ombulu e paro te. Haman nyalo go ombulu. Haman twi me lengti. Ikia gimotwi. Nikech Haman ogo ombulu. Ineno ka Haman lawi yo mane. Yo mane ma Haman lawi go. Yo mane ma Haman dwari. Udwari yo mane. Mane. Mawacho. Eka Haman nowacho ni ruoth Ahasuerus niya, nitiere oganda moro modak e kind ogendini mantie pinje duto mani bwo lochni ma chikegi opogore. Ing'eyo ni gimomiyo Haman ok nyal heri nikech in ilamo Nyasaye mangima. Samoro Haman ok nyal heri nikech dongruogi dhi nyime. Samoro Haman ok nyal heri nikech jaodi nyuol to nyuolo nyithindo ma nyiri gi chuo. Samoro Haman ok nyal heri ki samoro bathe kanyo kipuro to chambi chiek ma ok chiegi. Samoro Haman ok nyal dwari nikech ni gero ot moro mathis. Samoro Haman ok nyal dwari nikech ichamo misara. Muma wacho ni no wacho ni nitiere oganda moro. Ing'eni Haman nyalo loki oganda moro makate ya nyuole ni siye. Kate oduka monyuolie. Haman nyalo loki oganda moro. Kate kindi nyimine ni inino oganda moro. Kindo wete ni inino oganda moro. Nini tie oganda moro. Okia luongo jogo. Ing'eni Jachien kadwa sandi to okia luongi. Okia. Oluongo ni oganda moro. Okia oganda no. Ok no kia gi. Ong'eyo gi to chai. Mano lugha mara chaya. Kit checho moro ne kanyo. Ko Jachien nyalo chai to the maximum. Awacho ni adier Jachien nyalo chai makata ingi pesa to kiai. Jachien nyalo chai makata pango do to kiai. Jachien nyalo chai makata puonj nyithindo to kiai. Jachien nyalo chai makata ger od mareba to kiai. Okono oganda moro. Jachien nyalo chai makata ine bread wina dalau to kiai. Kodi lungi mano ofisa to kiai. No rwake kongo me kieri nikech okiai ochai. No rwake chode mi ruenyo ochai okiai. Koro Jachien nyalo chai. Haman nyalo chai moluongi ni ginigi. Magegi. Dakoni. Ng'ateni. Haman nyalo bandika ni gima ok mari. Haman. Jachien mochayo ji. Moluongi jajuok to ke jachuok. Koneno ka Nyasaye konyi ting'i malo to wacho ni Injili Illuminati to kin Injili Illuminati. Haman emo chai chuny marach mar Jachien mok dwa dongruok. Nitie oganda moro okiagi oluongi ni moro. Mani bwo lochni ma chikegi opogore gi chike ogendini mamoko duto. To bende ok gidew kata mana chik ruoth. Omiyo ok owinjore iwegi aweya kamano. Bi ing'eyo ni Jachien nyalo loso ni plan. Mowach ni ok owinjore wewa kamano. Nikech koweyi kamano no ka wi njuyore, wi idho. Oneno gik moko timore ni mabeyo koro koni ok owinjo weyi kamano.
Jachien nyalo loso ni plan te. Ndalo moko dichuo mono biriru ka ni winjo. Anan ge tactics mag rito dhako. Tactics. Akeni winjo wach mawacho no. Mane gisungu mano dhumon. Koro jachien be nyalo bedo ge tactics mag sandi. Mako keti no ng'i kama. To pangi proper. To koduogo ne ko wiyi ok ti. Nikech ochai, jachien nyalo chaye ng'ato. Ma ibe kinene kuwuotho to ywage nikech jachien ochaye. Ochaye ma lekene norumo te, jachien ochaye ma longe ng'ich thuruago to nikech jachien ochaye. Jachien ochaye ma korwake chodo to en tie yien kata ilum kata bugo mago manotendi ni te nikech jachien ochaye. Kiyie golo chik mondo otiek oganda no chuth. Jachien nyalo golo chik mirum, awacho ni adiera. To Yesu Kristo ema nyalo goli lwet jachien. Yesu Kristo ma ji timo neno kuomi nyalo goli lwet jachien kawuono. Jachien osesai gi kinda. Ing'amo ng'ere ma ji ong'eyo. To gik ma jachien timo ni kuodo nyaka wiki wuotho. Jachien nigi plan mondo tieki te. Ni ok owinjore iwe gi ruoth tiek gi te. Jachien nyalo loso ni plan matieki diri ma omedo ka jomoko otho oko. Eno yudo na kwanye nikech jachien noloso ne plan mochiko ne otegu. Jachien nyalo loso ni plan makata chao misara tichalo raoi. Misachi no kukonyi nikech jachien noloso plan otegi. Wach ni mondo tieki te. Iwawa kendi ka ng'amo fuwo to pesa to in go nikech jachien oloso ni plan odwa no tieki te. Samoro cha msara kada lawa matin ma hii onge go nikech jachien odagi. Owacho no winji tieki gi te. Idwa tieki te. Oloso ni plan. Makata kame ninde ka ng'ato donje. Nikech pesa to in go to jachien oloso plan. Mondo tieki te. Jachien nyalo loso ni plan ma migedi magikele nton awacho ni gi roho maler sani. Jachien nyalo loso ni plan migedi magikele nton finishing ok tim. Ok go tado. Kecho wacho ni nyaka tieki te. To kopo igo tado to kada dirisa kuketi. Nikech odagi oloso plan ni nyaka tieki te. Ande ka wachne gigo ombulu. Ino ombulu mane molwar kuomi. Ing'eno ombulu nyalo lwar kuomi koselwar to mondo idhi adhiya gima otimore ikia. Idong' misumba nikech jachien oloso plan mondo tieki te. Ing'ene jachien nyalo loso ni plan. Makene to boka ji inene ng'ado ng'uti ok ng'ado ng'uti jachien emo loso ni plan. Ing'ene jachien dwano tieki te onyalo loso plan makiwuotho sing'iyo mang'eny ni ng'ato luwo bang'i iwinjo swere moko. Onge ng'ama luwo bang'i. Jachien emo loso ni plan. Ndiko wacho ni owinji tiek gi te kik iwegi. Ang'o ma jachien dwano tiek kuomi sani? To ang'o midwa ni Yesu duok kuomi sani? Nikech ji ariyo gi ok girom. Yesu ok rom gi Satan. Satan to luoro Yesu. Nikech ka Yesu dhi piny Jogerasi to rado gi wuod Jogerasi mane oran ma janeko maraura modak e kaburini kar iko jomotho. En odak kami ike jomotho e liete jomotho. Mana kaka mumwa gole. To kanye maka ochamo choke jomotho go odak adaka kanye liete ge modake otimo gik ma liete go winjo tim. Mana ke ni liete go winjo tim ang'o. To muma wacho ni ka jodala gi nodhi ome motwe kama to kochopo dala to jochiende ka chodo to duoke kaburuni mondo cham choki ocham gik mar yani obed kuro daga liete jomotho kanyo.
Ing'eyo gimomiyo nyathini nochamo pot rabolo to pok ifwenyo nikech Jachien olosone plan dwa notieke te. Ing'eyo gimomiyo nyathini nosadi nikech Jachien olosone plan dwa notieke te. Ing'eyo gimomiyo wiye wilore nikech Jachien dwa notieke te. E sama ne wuod jo-Gerasi odonjo kendo dok e kaburini ka jodala gi ome, andika wacho ni ne giol kode. Kik iol gi giri ma Jachien mayi. Mane omiyo non jowero ni gimoro amora ma Yesu miya ok nawe ni Jachien. Kik iwe makato jonyi ywag ne ruoth. Kik iwe. Ndiko wacho ni jodala ne gi nojok kode. Kare nyalo jogo kodi nyaka chwori monyuomi nyalo joko kodi. Awacho ni nyaka nyathini minyuolo nyalo joko kodi. Nyaka meru monyuoli nyalo joko kodi. Nyaka wuoru mopidhi nyalo joko kodi. Nyaka nyuola nyalo joko kodi. Ka Satan oloso ni plan maber mondo tiki te, to ji te nyalo bedo wasiki. Gimitimo to onge nikech Jachien oloso plan. Wacho ni ka Yesu donjo e gweng' jo-Gerasi to yudo wuod jo-Gerasi mane daka kar iko jomotho, to teko ma Yesu Kristo ne nigo nodonjo kuom teko mag jochiende. Jachien oluoro Yesu. Teme Yesu sani ka ok gima nokwamo nobidhi. Jachien oluoro Yesu. Teme sani ma gima nomoko miseywago gi lalano dhi. Tich manyokethona no iyudo. Jogowi mabandhigo ichulo. Teme Yesu sani. Ima onge nyathino rwako. Teme Yesu kawuono. Yesu wa. Teme. Sama donjo gweng' jo-Gerasi, jochiende man kuom wuod jo-Gerasi emogo nduru. Nikech en jal ma kama odonje to piny sakni. Jochiende neno ni gimoro timore ka. Weri gi lemo. Weri gi dhi kanisa. Weri gi bedo jakwath. Awacho ni nitie kama ka Yesu donje. Jesus Kristo ma wuod Nyasaye kodonjo gi teko mang'eny. Jochiende ma wuoyo kendgi kapok ng'ato wuoyo kodgi. Ndika wacho ni kodonjo gweng' jo-Gerasi to jochiende mani kuom wuod jo-Gerasi emogo nduru kendgi pok Yesu wuoyo. Yesu kama Yesu nitie to nyaka gima ne reme ichogo ng'eyo ni ng'ato gimoro nika. Weri gi lema kanyo to karawie. Awuoyo kuom Yesu misinga. Kidi mane jogedo dagi. Chiemb nyithindo mok miguogi. Jachang mamuriemo mag nochango tuochewa. Jal manoting'o chandruogewa. Yesu misinga. Akina ler wach na Yesu Kristo jadolo maduong'. Umwami ratego. Rabi wuod Nyasaye. Emmanueli. Osana. Mesia. Siep Lazaro. Siep jomo satho motow. Siep jomo cha. Siep gik miwito. Siep gik mogwe kucho. Mage mochoko to kelo nikech en pipa mating'o takataka. Ango donje gweng' jo-Gerasi ma jochiende go koko mokonto kore larango kodwa. Adwa ni winja ne kabe nitie Yesu moro kuomi. Yesu moro maka jochiende neno to bagni. Tete ni kirni. Dangni. Magi fund virago kapok iwacho negi. Gifunda kendgi kapok iwuoyo to gifundo. Kiyie to gol chik mondo otieko oganda no chuth. An abiro chulo fedha moromo kilo 400 mondo jokeno magi oket kar kenogi. Kora juki kanyo ta juki. Gimomiyo Satan pangi kamano. Ka Yesu ema ne dwa golo jochiende mag wuod jo-Gerasi nyaka notim misango. Somo mondo iwinji. Muma wacho ni ang' sama koro jochiende ko biro to oneno ka nguche biro. Angura 1000. Kama angura 2000 nitie kanyo ok ber maruto matimre gitemo gige gini nikech gin anguro en anguro. To ndiko wacho ni kanogolo jochiende ka kuom wuod jo-Gerasi to rwake i anguro. To ndiko wacho na anguro noringo modhi e nam motho kuro te. Be iwinjo
nitie gima idwa ni Yesu riembo dhi e nam mondo tho kuomi. Gima sandi ne ma ibiro riembe sani kendo biro tho. Awachi ni adiera. Ok nochako chier kusandi kendo. Wach malero ma miya wacho na Yahudi chalo kama. Andika wacho ni anabiro chulo fedha moromo kilo 400. Ang'o midwa loko go chandruogi sani? Kaja sigu nyalo dhi ni ajuoga magol pesa. Ochungo altar ka Jachien nekech ngimani. Ang'o midwa wuoyo go altar mar Jachien sani? En ang'o? Nekech altar nyaka ked gi altar. Indek piny. Mane momiyo wayalo tiyo ni Nyasaye? Nikech tiyo ni Nyasaye nitie kama komako. Ok ing'eyo ni Dibora madhako no tiyo ni Nyasaye omiyo ngimane noduogo kowuok e dier joma tho. Ne muma wacho abiro chulo fedha. Adwani winj wachni. Abiro chulo fedha moromo kilo 400. Mani itimo ang'o? Ngimani ing'iewo gi pesa. In ing'eni osedhini ka juoki adi. In miwinja sane kayalo. Osedhini ka juoki adi mitie tia gi pesa madhoke uso. To dieke uso to kiang'o itimo to lo iyo kombo to kiana dade mondo ngimani orum. Osedhini ka juoki adi to oseti gi pesa marom nade. Jale wacho ni ana yie chulo fedha kilo 400. Angalau tika jo Israel gi. Ayie golo pesa. Kaja siki nyalo golo pesa ne ngimani. Moter ka chunje. Mundu twigo kike nyuol. Mundu twigo kike nyombi. Mundu twigo kike dhi katedo. Mundu twigo kike gedi. Mundu twigo kike yud school. Mundu twigo kike ti. Mundu twigo mondo ibed raura. O chulo pesa. Achaka no. An abiro chulo fedha. O chulo. An abiro chulo fedha moromo kilo 400. Mondo ngimani orum. Gitero ngimani ka jochiende. Itero ngimani ka juoga. Irwaki e kemba. Kemba ok rwaki nono without. Bende kemba ok rwaki fwa. Kemba irwaki gi gimoro. To kata king'iyori dong' korwaki e kemba. To kata king'iyo dalu dongo rwak dalu e kemba. Anabiro golo fedha moromo kilo 400. Mondo tiek go ngimani. Jasiki golo fedha moromo kilo 400. La vava kintabo konto glory. Ang'o midwa golo go ngimani e lwet jasiki? Osegolo fedha moromo kilo 400. To in idwa timo ang'o ne Nyasachi mondo igol ngimani e lwet Jachien? Altar gi altar nyaka radi. Nyaka radi. Ing'eyo gimomiyo Elija nolo jonabi mag Baal, momiyo mach nobiro? Nikech notimo misango ne Nyasach Israel, Nyasaye ma nyiseche. Ang'o midwa golo mondo ngimani oduoge normal way? Ang'o midwa timo mondo pachi oduogi, mondo chigi oduogi, mondo nyithindi oriere, mondo dalani oriere, mondo tuo weyi, mondo odi orum? Ang'o midwa chiwo ne Nyasaye? Nikech jali to tero ngimani ka Jachien. Ogolo fedha moromo kilo 400 mondo ngimani orum. Nikech malo kacha wacho niya, gol chik mondo tiek gi te. To piny kanyo wacho niya, gima miyo adwa ni gol chik, a donate, asolo, agolo madirom kilo 400 fedha mondo tiek gigo te. Be ing'eyo ni jasiki tero pesa ka wasigu? Be ing'eyo ni chunje mok dwari timo misango kod nyingi? Be ing'eyo ni gik matimigo noter ka juoga gi pesa motwe? In idwa timo ang'o? Ang'o midwa timo ne Nyasaye mar nyiseche? Nikech muma wacho ni iwinjo negi kungi go ombulu. Bi ing'eyo ni mbuli go kumi ma in nindo to ajawa ywak nikech ngimani. Bi ing'eyo no mbuli go kuomi irendore ni dhi e kanisa to bang'i ka ibolo gagi. Ema penji. Bi ing'eyo ni wacho ni jalemo to gik matimore ni ok chal gik matimore ne ng'at Nyasaye. Nikech ang'o? Iweyo ngimani e lwet wasigu. Dhigo tineno. Magi gol fedha 400. Jomoko golo gwendo gara. Jomoko golo rombe. Jomoko golo diek. Ngimani. Jale wacho ni anabiro golo fedha moromo kilo 400.
mari idwa loko ngimani mondo duog ir jatelo Kristo Yesu gang'o ke jalite loke gi fedha moromo kilo 400,000 in idwa loko ngimani gang'o bende tie gimidwa timo ne Nyasaye sani mikoni ruoth ka ngimana itero ka juoga gi fedha maromo kilo 400,000 an kelo ngimana ir Yesu ja Nazareth gi kilo 800 mar fedha gima nyaka ing'e nyene alta mochungicha mari nyakalo mare mondo macholo war nikech Nyasachwa to pok noriambo ok oriambi Nyasaye ma Nyasachwa ndiko wacho notimo ne ng'ato kaka yiene chal ibiro ywak sani kimulo TV to gima nyiso ni ywak onge nikech mari oketi gi fedha gi gwen gi diek in tidwa miyo Nyasaye ang'o mondo ngimani opandi oriti e musalaba Kalvari nikech kata kachiwo to Nyasaye nogolo Yesu kichwade gi boka tichwoye gi tonge tiuto kuome gudu ting'udho kuome lao to musmal gure nikech in tidwa timo ne Nyasaye ang'o walemo wapaki wuoro maler iber na Nyasach nyiseche igwedhona wuoda manyokelo na kom mar sunagogi gi sanduge mag sadaka mane ok apar Nyasaye ni dina bedgo ruoth ilich manade Nyasaye jal momako sime no jal momako TV no ywak chandruok orome to wayudo kani jogi nogo ombulu en be nogo ombulu gi nyinge kokia mochul fedha moko obe chunyo amo mondo gol en bende ochwad alta gi alta laibi kontorobo sinta nyinge yudo duong chang mon ge chuo irasu mier kod udi idili jomi chieno ma onge nyithinde mi ma tuo rome keth loch mag tuoche ma dhier kod bifwadhi omako baba mondo tieki ma wasik gi manyo ka juke pile pile ilal pach wasik gi madwaro tiche mi Nyasaye itim oni nyaka ma ok anyal kwano igwedhe jatichni manyoting'o gik malich kakele kanisa yawo mbap pinye ichang ngimane ichang dalagi ichang kothgi ichang rangagi ichang wuongi gi mingi itim ono nyingi mosiko siepna mondo yud duong alamo ne jogi duto ma pi wang'gi chwer alamo ne joma nigi chandruok ma onge kwe rabi alamo noganda te aketogi lweti ratego nikech ondike Muma ni gimokete lweti dhi maber molo gimokete lwet piny ka wuona chiwo gi lweti ruoth itimnegi ono nyingi mosiko yud duong e remb Yesu Kristo alamo ka yie amen an mawuoyo kodi an Nereah Bishop Nereah Mbewa awuok e piny Karachuonyo ka uma skul Kandiege an jal ma Yesu Kristo nowaro kanyako matin an nyara sembo kanyikela modak Ndhiwa South Nyanza kamoro ni Rangenya School anyar jaduong' mancho senindo Rufus Agola Boy yena onde kaw nambana wan gi kanisa Nairobi Mfangano Street opposite Eastmart Rau House Ojwangori Hotel arwaki bimonde rad gi gimidwaro kuom Nyasaye ruoth biro miyi arwaki e kanisa wa man Kaloleni e hall mar Joka City but ka chief ma Kaloleni kata but City Stadium b monde rad gi gik midwaro kuom Nyasaye arwaki e kanisa wa man Kajulu Mambo Leo Kisumo Nyasacha mondo gwedhi kidhi kanyo nitie teko mang'eny ang'eyo Nyasacha no arwaki e kanisa wa man Mtongwe St. Patrick e kind NYS kod jojeshi Nyasaye gwedhi kidhi kanyo buti chiro maparo ni luongo ni akia kaka iluongi gima ng'eyo ni en Mtongwe St. Patrick Primary Nyasaye gwedhi kidhi kanyo nitie teko mag nyinge sukuru idhi neno gik madongo arwaki kuom remo manochwere musalaba Kalvari agosa rut ne Nyasacha mondo gwedhi namba na ero ringe bada makora cham inene badi makora chwich anane ene bada makora cham mane bada kora chwich ni ok mara mano mar studio mane badi kora cham ka ing'iyo TV no mano ok okitigo tigi namba mane badi makora achwich king'iya kama
0720 40 3913. Nyasaye gwedhi 074 40 39 13. Nyasach honi gi ranyisi mondo gwedhi ka warado. Ang'eyo ni Nyasacho otimoni ono kuom remo mane chwere msalaba Kalvari. Nying molo nying duto mondo gwedhi, nying Yesu Kristo. Amen.